Jode matatu mapacho ka koro kwayo bila maranga paya mondo ket lwasi makare ne derepe kinde magintiere apaya. Giwacho bila maga paya osebedo ga ka gwandore kod joriembo e kinde magitimo pedha. Jatend riwruog matatu Albert Karagasha kamano bende okwayo derepe wetene mondo bed motang' e kinde magintiere apaya mondo duok chien medruok mar masira maga paya e kinde mag nyasi mar Christmas kod higa manyien. Jiwo jowuoth bende mondo chwal lipot momondo Nedruok margi kata tisendo bila e kinde magiromo gi obila matiyo kodgi arita. We are urging our drivers wherever they are to make sure that they drive very careful on the roads and to make sure that they adhere to the rules which have been put there by the government. And we are requesting the police traffic to be friendly on the road because we know very well that there is some harassment going on in Kisumu, we saw yesterday. We are saying we don't want harassment. Let them be gentle to our drivers. Let them be gentle to the customers. We are urging our passengers wherever they are. If they see any driver overspeeding, they need to report to the SACCO or they can report to the police. Na cha muhimu ni kuambia wakiingia katika magari zetu, wakiona wakiendeshwa kwa njia ambayo haifai, wako na haki ya kususha wakiwa ndani ya gari, kwa maana magari yetu ndani kuna namba ambao zimewekwa pale ndani ambazo ndizo za viongozi hiyo SACCO. Kwa hivyo uwe huru wa kuinua na kupiga simu, usikumbali upelekwe kwa njia ambayo haifai. E kaunti ma Homabay ne tedarita kwe kaunti no oyango ni giseketo kenge makare mag arita kor gwenge mano jopiny kaunti no oingo nyasi mar Christmas gi mar yawo higa manyien e lwasi makare maonge rochruok mora mora. Kaka ripota maro Ali Abich lero, komishona mar kaunti no Moses Lilan bende ogolo siem ne weg nyamburko mating'o jowuoth mabiro dhi ataro gi chike marita paya. Komisona e kaunti ma Homabay Moses Lilan osingone jopiny kaunti ni arita margi biro bedo makare kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Lilan okoni giseketo bila moromo mabiro bedo akicha e kuonde ma jopiny orobudhe kinde nyasi mar Christmas kod mar yawo higa manyien. Eneno ni onge ng'ama nyalo biro rocho arita kwe kaunti ni. Kata kamano ni ogolo siem ne joma samoro nyalo bedo kod paro mar rocho arita kwe kaunti ni. Ka okoni thumbe mag liete seche mag otieno kada disco matanga bende ne gisekumo. Particularly places where we expect people to frequent, like the Ruma National Park, places of attractions like the Homa Hills, Simbi Nyaima, all the centers within, urban centers within the county. We've ensured that all these places are secured. Oyugis Township, Kinde Township, Homabay Town, Dewa, Rodi, Bita. Bende ne ogolo siem ne weg nyamburko mating'o jowuoth e wedhi ataro gi chike mag apaya e kinde ni ma oganda thoro idho nyamburko ka gidhi e kor gwenge mopogore. Kane okoni weg nyamburko mabiro ketho chike makamago ibiro luwo dwaro mar duond chik. We want to ask the matatu operators to be very, very responsible. Guard against overloading to ensure safety of the passengers. And we want to guarantee that any matatus that will be found to have overloaded, we want to confirm that any matatu that will be found will be impounded for the rest of the period that the charges will be ongoing in court. Magi timore kamoko kuom derepe mag nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ni to ywak ewi nok mag jowuoth gino mabende gitudo gi apedha masani koro NTSA timo e apeni mopogore pacho ka. Tich onge en December madiere machon kana December koro mokamano watiyo miyudo ka sani anyalo ga bedo sagi mo sabura tiku tich nikech pesa ni to sani tich onge ne kaka stage ni nono kwa joma jo drepe mag gari wawinjo matin nikech sani jo NTSA dwano comply gik mag gidwaro to wambe sani ok nyalo comply gik mamoro wadose waonge pesa sani jo NTSA odinaero idino yani geche onge nikech chun mani geche koro nyaka kingeni gachi onge baru wang niketi oling okobera ahinya rach ka jowuoth bende ywago pek mar wuoth gi e kinde ni kaluwore kod kwan mani malo mag jogo matiyo kod nyamburko ka gidhi e wuodhegi ma opogore. Geche tin, jowuoth bende ng'eny. Koro chuni ni nyaka iwuotha idha gari kata iyudo kopong' but koro riembo giduoko piny. Gima jawuoth to bed maber nikech oting'o excess. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.